E kaunti ma Migori en ni jonyuol kanyakla kod jopiny kata society koro ijiwo mondo ne ni gisiro lwedo nyithindo masomo kata nyithindegi e wechego eko mag somo kaka owinjore mar konyogi e kindego eko mabiro. Ma en jipo mabende nogol kod Mikai Ida Odinga kolose skund sekondar mano ero mar Rapogi e Migori kono ero. Mikai Ida owacho ni ngima manyime mag jopuonjre nitiere lwet jopiny kanyakla kod jonyuol. Gino ero mabende miyo jiwo jopiny okonyo wechego eko makedo kod achiedh nade moriwo kanyakla iye mohiu kata gamo iye mohiu e kind rowere manyiri. Wechego eko mag dhi katedo kata nyombo e kind rowere mapod dhi sikul e kind mamoko mathoth mabende ng'uko somo mag jopuonjre e pacho kaindi. Okwayo rowere bende oket tenge wechego eko mag tiyo kod yedhe mamero ji kendo gidonje tije matek mabende nyalo konyogi e loko ngimagi kata mana e kinde mabiro. Kama indie kaka Mikai Ida Odinga noloso. Of Rapogi High School for the job well done. I'm so happy to see this bus here today. I want to thank the board and the entire community of this school for being faithful. It is so fulfilling when members of the public, the parents and everybody else give their money and they can see what their money has done. Congratulations and keep up the good spirit. Those days Rapogi was not as good as it is today. But one thing that I've appreciated Rapogi for many years is the organization culture that you have. You have a culture of hard work, you have a culture of performance, and you must maintain that. I know the leaders up here and your parents are working very hard to make your life comfortable, to make it possible for you to get the best education, to make it easy for you to be recognized. Don't be content by saying I'm an average student. I know at the end of the term you are going to be given report forms. If every year says average, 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 no, above average, excellent performance, good discipline, promising student, those are the kind of reports that we like to see, because they are the reports that will propel you to go somewhere.